Azimio nyocha owacho, nyocha aneno kowacho e, e gine interview moro ni obro wuoyo gi ker ka giseng'anyo. Koro ajagani ni dhi e ng'anyo ting'e ni ibro wuoyo gi jatend piny. Ok iwuo awuoya gi jatend piny nikech ng'anyo no ing'e ni bro kelo weche mang'eny. To kaka waneno ni osekelo weche mang'eny. Adwa ni apenje niya, owacho ni gini koro osewuok e lwet jatend Azimio, koro jo Kenya osemake. Ayie ni piny tek kendo ji kale weche matek. Onge pesa, ji kale weche matek. To king'iyo jok mane ng'anyo, wawach awacha adier, gin jowa ma joluo. King'iyo jomoa Mathare, king'iyo jomoa Kariobangi, king'iyo jomoa Kibira, gin mana joluo. Ang'o momiyo nok wane ji ka ng'anyo kuonde Kioni, kuonde Martha Karua, kuonde Kalonzo? Ang'o momiyo nok wane ji ka ng'anyo? Omiyo tugo machal kamano koro nyaka wawe. Wan kaka joluo nyaka wayie ni ka jatend Azimio nose ose lose to yie ayiea ni nokokalo, koro osupport ng'ama nokalo mondo piny odhi mbele. To gimoro ni sa ka sa ni ng'ato kokalo e kura to ni nyaka ji ng'any. Ka ng'ato kokalo e kura to koko throughout. Ok nyalre. Joluo ing'e niya ni pinje moko gi ng'iyowa gi angoch tiang'. To emomiyo pinje moko gi oluorowa nikech wasiko mana ni ng'anyo, wasiko mana ni koko, kata ka moko onego bed e koko. Kwani en bedo ker mar okombe? En jatelo mosetiyo ne piny mar Kenya to ji oseneno. Kok oyudo gimoro, ok ochuno ni koro nyaka ji ng'any ni nikech en nok oyudo. To bende dina apenji kacha ni ng'anyo ma kamagi bende nyaka sani nyalo miyo ponono kweth mar Kenya Kwanza bedo kod kata winjo liet mantiere pacho kae, mana kiwinjo kaka Orogo osewacho ni ng'anyo ma kamano koro owuok e lwet jo Azimio, sani koro nitiere e lwet jopiny. Bende